kabisa. Okay. Mheshimiwa, nitiere jomoko mabende wacho ni koro onego uwe weche mag yiero mag higa mar 2022 mondo piny odhi mbele gi dongruok. Gi dho ngere giwacho ni move on. Joma wacho paro kamano duparna uwacho negi nang'o? Dongruok an nasechako kawacho ni dongruok nyalo dhi mbele. Ng'amochungo dongruok onge. Ntiere serikal, tut mar serikal miluongo ni the government bureaucracy. Joka ondik mar mondo mi kawasekalo budget e bunge, budget gidhie ministries, onego beni Ministry of Agriculture, ging'iyo kaka jopur nyalo yudo fertilizer, irrigation nyalo tim, dam inyalo tim, sukari, kuonde ma onego beni sukari nyalo tim ginege niang' kaka inyalo pidhi. Mago gin gik manyalo timore. To watamore gimoro ni nyisowa ni kik wawuo, kik wagol pachwa, kik wawach ni wach yiero ni wadwaro ni mondo wang'iya ni. Jo Kisungu wachoga ni a person who does not learn from history is bound to make the same mistake. Eto mheshimiwa nitiere So gima watimo sani dhia mbele. Gimutimo sani? Gima watimo sani en ni mondo mi wami japiny mondo go mbaka. Ng'at mane pok obedo jahiga 18 history ni wadwa ni mondo ging'e kech gini en gima koro osebedo ng'iyo. Obedo ni nokwale 2013 watimo reforms mag IEBC, waloko commissioners, wachomo 2017 the same thing, 2007 the same thing, 2027 bro bedo a repeat of yiero ma from 2007 up to 2017 up to 2022. So how do we move on? Yiero odhi mbele, mbaka mar commission, mbaka mar development bendo dhi mbele. Gigi nyalo timore at the same time mamoro okothiro moro. Okay. Ntiere dwaro moro modwaro so atamora gimoro miwacho niya ni let us move on, nikech kokwa move on kwa wuoyo to development bro chung.